kotelo kod Rigathi Gachagua magi moko magisebedo ka giwacho niero ng'ani no sip jatend piny osiep kod tich gima timore Cleopas ka winjo kaka jo ma be wuoyo mago jodalawa ma moko jok ma kuom jok ma wuok kanyo mokang'eyo gima timore en ne nitiere the fundamental issue in election miluongo ni independence. IEBC and these commissioners nyaka demonstrate ne Kenyans ni they are independent. Ineno ka ng'ama wuoyo on ethicon the chair of the ethicon ne otudore gi State House cha gima chande en ne bendo nyalo bedo independent bo nyalo make a decision ma okotendore komoro and mane gima nyalo kwayo the commissioners ni gitem gi demonstrate ne jo Kenyans asani nyaka 2027 ni they are independent mok ni depend on State House kata kamoro ka gi make their decision but ka dhi mbele kendo ka adok ne bende IEBC matin Cleopas na wacho ni from 2017 pokwa bedo gi electoral reforms Supreme Court to 2017 no golo recommendations moko kaka ne gidwaro mondo yiero wa oloki mano nokotimore in 2022 Supreme Court kendo no golo recommendations ge mago pokotimore ineno kidhi parliament kacha IEBC oseketo massive of recommendations on electoral reforms are still stagnating through legislation process akwayo ni mondo jobunge Senate and the National Assembly omi thuolo this commissioner sani koro gini office mondo recommendations magichiwo kaka gidwani mondo mbulu gitaw mbulu regulations miwacho ka and both Elections Act, IEBC Act and any other legislation machalo kaka Political Parties Act gikal mondo wang' ne jio to gikal gi on time. Ineno Kregla no wacho ni ande ni kikwabed kata mana gi IEBC 2 years to election but all legal reforms onego beni timore 2 years before general election but in anyone in this our electoral cycle one very late maakwayo ni all the agencies all stakeholders masani dwarore e wach yiero ni giket wigi together be it judiciary be it legislation through Parliament, National Assembly and the Senate, be it the people, the political parties themselves, through the political parties liaison committee. Giket wigi mondo give these commissioners new electoral framework. Maginyalo conduct godo election ma 2027. Okwanya conduct election ma 2027 based on law manolosi in 2016. Kech mane chieng mano wabedo gi elections law manyien anaparo ni kotim mano to wadhi konyore but most importantly there is already gima giluongo ni election operation plan for 2027 nitiere ma secretariat oseloso awinjo ka wawacho ni nitiere Supreme Court bende nitiere advisory opinion ma IEBC before this commissioners no the obiro not before the Supreme Court. Mondo gikwa the Supreme Court advisory opinion kaka ginyalo move with the delimitation of boundaries. Akwayo the Supreme Court. Gimomiyo for example pod gibedo advisory opinion manoket in April nyaka sani enango. Engeni mane momiyo we have to be very careful and very fair for the electoral governing body. Koponi other stakeholders mabene nege critical role etich magetimo ok tim karge. To bon kanya kama ne chako kanyo kigone giero kamano. Yes.